Machiegni kendo nyakrom gajuang chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Komiti mar arita gwenge Nyandwat ma Ugwe ogolo siem mager ne apisas mag arita mapod tudore kod ohand uso kong'e ba Garissa kendo nyisogi ni biro riembi e tich. Komishona ma gweng'no John Otieno wacho ni chenro mar sirikal mar kedo gi kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji ithiro kod apisas go ma ok chiw ripot maling'ling ewi jogo madhi mbele kod tich e kuondegi mag math. Otieno omedo ni oseyudo nyinge apisas go to koro odwani komanda mar obila ma kono okawonegi ondao mager kalore kod chik manogol kod migao mar arita. And I want to put the officers, the law enforcement officers, who are still doing the business of operating bars, that they should choose either to do the business or resign, because that is conflict of interest, and we are not going to go back on this. I have given clear directions because we have identified some officers, and I want to repeat, we have identified some officers, law enforcement officers in Garissa County, who are owning bars